erokamano Joyce. Adwa wacho ODM kod ODM does not lack professionals. ODM tie gi joma kata joma wakawo mwagolo. Most kids to bad tijego. Ka in party leader, kata ka in a parent in the home, ing'e ni nyathina ni ka onge, to nyathina mar ariyo ni manyalo timo. So, there's vacuum in ODM. Onge vacuum. Adwa kwa wabweti, ndio kasifuna uoyo. There is no vacuum in ODM. To gima adwa kodi, in kaka nyathi, inyalo keke. Tapoko uoyo, you cannot say that is the party. Me use winjo baba ka wacho ni jomo dhi join Ruto go gidhi kendgi. Use winjo ka ji baba wuoyo. Koro ka baba pok wuoyo and is the party leader. If the party leader has not spoken, those making noise of Mbagini. But I know joma nyocha dwaro kombe ODM. Now there's a vacancy, and those vacancies will be filled. Koro there's no problem in ODM. And any party, kata ot mwadaki, tungni nyaka bed matin, kata unyithindo onyuole ot achiel, you cannot think the same way. Ji achiel kuomu mako wacho gimoro, to weche duto kethore. Achiel kuomu wacho gimoro, moko dhi pamoja. Gima wadwa kwayo ni pinyni, kata gima wadwa kwayo ni ODM, to be the strong party, mosebetie, in East and Central Africa, and the East and South the Pop. John Opiyo, ilero kanyo makare ahinya. Dr. Agnes Salome adwa nwadhir John Opiyo en bende ka entiere kaunti ma Homa Bay. Ang'eni nyaka sani koro nyaka ne osewali kata kaka jatend